Machiegni koromo gi weche manyien mag kagi kacha nyinga Simfros Okinda. Kawachako ni kuom kwan mar jopuonje 201 mane yudo grade mar C+ e piny mar klas 12 higa mar 2023, jopuonje 153,309 koro yudo thuolo mar riwore gi mbalariany mag sirkal kod ji giwegi. E kinde mane ochiwo lipot mar jopuonjre mane oyier mondo riwore kod mbalariany gi kuonde tiegruok, afisa maduong' mar KUPS Dr. Agnes Masi Wahome odaro ni jopuonjre 11,000 mane gi grade mar C+ noyiero rang'iny mar diploma kata bedo ni gin gi nyalo mar somo digri. Wahome wacho ni yiero mar jopuonjre notim e yo maler kendo jopuonjre ni kod thuolo nyaka tarik 5 dwe manyien higani mar timo lokruok e kuonde tiegruok moluonggie. Opted to join the universities at a TVET level. We have 7,834. And then those that opted to go to KMTC, we have 19,653. For teacher trainings in primary, we have 9,529. So we've made some observations. This year, like I said, 85% of C+ and above made the applications, and 76.2 opted for degree courses, while the rest, which is about 11,991, opted to go for diploma. Jotelo mawuok e kaunti za 15 moyangore kaka jopith jamni ogwenyore paro kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi dwache mar chwalo pok mag omenda kaluwore gi kwan jodak e gwenge ma idendo ni one man one shilling. Jotelogo mawuok ugwe mar Kenya koro chayo dwach Rigathi ka gilero ni biro miyo pok madhi ne counties makuno dok piny kopogore kod kaka giyudo pok sani. Giluwo ni counties magi osedew kata ok osedew e dongruok kendo ni chien ka gisani to chunygi ogedo mane pok madhi ne counties. Jotelo bende koni weche mawuok kuom jalup jatend piny gin weche manyalo pogo oganda kendo ok nyis telo mar piny Kenya mangima. The 1 shilling 1 vote, which basically refers to a population-based revenue sharing formula, is one which is untenable, it is unfair, it's unconstitutional, and it's one which will never happen in this country. The era when these regions were neglected and denied resources, including from 1965, when the sessional paper number 10 of 1965, where they say that the resources will only go to where there's returns, as if we were running a business, is no longer there. We convene today to address the recent statements made by His Excellency the Deputy President, the Honorable Rigathi Gachagua, and others who advocated for the 1 man, 1 vote, 1 shilling. We are also going to advocate for 1 man, 1 vote, 1 kilometer in matters of revenue sharing. We are deeply dismayed by this resurgence of the retrogressive ideology which rests on the unstable grounds of narrow political rhetoric and the misguided fragmentation of our republic. This backward approach, propagated by state leaders who are supposed to be representing the entire republic, warrants an equivocal condemnation, and we do so here today. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua en achiel kuom jotelo mochopo e iko mar japuonj ne Julius Kano Ndumbi mar secondary machon ma Kianyaga. Nyasi ma timre skund primary e gweng' ma Ndungu e kar chung' od bura ma Gichugu. Motelo ne mano, Gachagua otimo romo kod jodak ma Kagio kod Kutus kendo telo kata temo liro it jodak ma Mount Kenya mondo obedi achiel. Gachagua wacho ni masawa mar Kenya ok noyie mondo pogre nikech weche mag siasa. Tufanyie watu kazi. Because the last time nilikuwa hapa kuona mwalimu, nilitaja MCA karibu watu wanipige. Alikuwa amekataa kufanya kazi. So tufanyie wananchi kazi. Na tuache mambo mingi, siasa mingi ya kutafuta viti. Hii viti inapeanwa na Mungu. Ngoja wakati wako Mungu atakupatia ile amekupangia. It's God who gives leadership. Pana sumbuka sana, pana lala. Sasa tuko 2024.
Wengine ati wanapanga 2032. Nani anajua kama utakuwa uhai? Yeah, I mean, surely, good people, let's work for the people. We have just come from an election. Si tumetoka uchaguzi juzi. Sasa hii maneno ati nani atakuwa hii, sijui nani, sijui tupange nini. Sasa what is all that? Piny mar Amerika osingo mar medo konyo piny Kenya e loso chanjo kod chenro mopogore opogore bero thieth mapacho kaka achiel kuom yore mag tego osiepe kind piny Kenya kod Amerika. Jatend piny William Ruto ogolo paro mar kelo lokruok e sekta mar thieth mapacho ka kikonye kod piny Amerika e kinde manolimo apisi maduong' mar Center for Disease Control mantiere Atlanta, Georgia e piny mar Amerika. Bende Ruto nobedo janeno e keto kogno winjruok e kind CDC kod KEMRI, migawo mar thieth kod chenro mar jatend piny Amerika mar weche mamuoch apoya ne reso oganda mani kod kute mag ayaki. I think you may know CDC has supported the establishment of 3 BSL-3 labs at KEMRI, and this will be the hub of that work. We're going to be working more on malaria, on genetic sequencing, and making sure that we're working on, again, the next generation of the scientific advancements to power the manufacturing you were just hearing about. In collaboration with the U.S., Kenya is transitioning HIV, malaria, and tuberculosis programs into primary healthcare initiatives, aligning with sustainable goal number 3. This shift enhances program sustainability and meets the healthcare needs of vulnerable Kenyans across the country. In 2022, we launched the National Public Health Institute to enhance coordination and strengthen our public health systems in response to COVID-19 pandemic. This milestone signifies our commitment to improving capacity for early detection, rapid response, accurate testing, and effective recovery management. Nok mar yedhe mochuno mag chanjo nenore e Kenya kangi ma nyithindo ma onego yud yedhe go koro ni andaki ka yath mar chanjo mar polio kuom nyithindo kaachiel kod mideno ni tetanus diphtheria mar joma mine mapek osebedo ka onge kuom jumbe 2 sani. Nonro osiptal maduong' ma Baringo nyiso ni osiptalno osebedo ka omo yedhe e kuonde thieth ma pok otieko yedhe ma kamago kendo gisani gitieko yedhe duto mag polio kod tetanus kendo gisebedo ka giduoko mine pacho kuom dala dek mokalo. Kaloro kod jatend thieth ma Baringo Winnie Bore, kwan mar yedhe chanjo mag njano kata yellow fever gin moko kuom yedhe ma ok yudre e yo mayot kendo kelo hinyruok mapek. Gavana ma Baringo Benjamin Cheboyo olero ni gitiyo machiegni kod riwruog governors kaachiel kod piny owacho mamalo mondo giyud kony mapiyo ne midhiero ma kamano. Kule Marigat kuna changamoto moja ambaye hatuna yellow fever na kuna pia hii shindano ya 3 months na 2 months hakuna moja. It's a county-wide problem, but particularly in Baringo we have shortage of vaccines that we do not have right now. We do not have the tetanus diphtheria vaccine and the oral polio vaccine. For the last 2 months, close to 2 months, I think probably from around 5th of, polio has been a problem. It has been a disease that affects children, especially from age of 0 to about 14 years. So running out of that vaccine actually poses a threat to the health of children, paralysis and all these complications that come with lack of vaccines like oral polio vaccine. You realize that if we don't get these vaccines for a long time, then basically those diseases may come back to our community. So that is our main worry now. We as a Council of Governors, speaking for the Council of Governors as a corporate institution, we have asked the chairperson of the Kenya Council of Governors to write to the relevant departments, specifically the Ministry of Health, so that we can be able to address the challenge of shortage of vaccines. Jopuonj mag junior school e county ma Kilifi koro riwore kanyachiel gi jowetegi mamoko e ng'anyo kendo kwayo piny owacho mondo ondegi e tich e yo mongirore. Gino ma bende oserocho chenro mag somo e skunde mag junior secondary. Gikoni nyaka sani pod gibandho chudo kowuok kuom duol mandiko jopuonj tich e thurka mano Teacher Service Commission kalore kod chik mane ogol gi doho mondo migi chudo kendo ndigi e yo mongirore. Riwruok mar jopuonj mag Kuppet bade ma Kilifi ne oriwre kodgi kendo se aluora marach mar tich ne jopuonj kaachiel gi nyisogi mondo gipuonj subject ma ok oluwore gi lony margi.
No confirmation, no CBC. Hatuwezi kubali kunyanyasika. Tumenyanyasika ya kutosha. Mimi nitaendelea kama mwalimu wa math, lakini naambiwa nifanye practical. Moto ikiwaka tutatoka wote na wanafunzi, mimi wa kwanza. Haiwezi kubalika. Kwa hivyo tunasema for quality education, the government must confirm all of us. This TSC has to come up clear. Waje na agreement kutuonyesha kwamba we are going to be confirmed. Hii confirmation inafaa kufanyika if possible this week. This week tupatiwe barua kama hiyo pesa itakuja mwezi wa 6. We are going to wait for that man while we've been employed as PNP. Kitu ambacho tunataka, we want that internship to change from our status from internship to PNP. It is time that the Teachers Service Commission is left to perform its duties. These teachers have served as interns. We want them to be compensated an accumulated amount that is equivalent to a teacher who is in permanent and pensionable terms. Kawadhi nyime ni jopuonjre apar kod aboro wuok e pacho kaka dhi piem mar lony manyasani rang'iny mogik e piem motisi ni Huawei ICT Competition Global Final. Jopuonjre go osidhe safar kod spika mar od bura Moses Wetangula kod nyawadgi jaod bura John Kiari. Kane loso kinde sidho jopuonjre go mochomo boma ma Huawei China, Wetangula opuoyo jopuonjre go kuom tich makare ka ojiwogi ni gidhi yudo tiegruok mochwiny e wi lony manyasani China. Piem ma kamano noywayo jopuonjre moyo 120 kowuok e mbalariany kod kuonde tiegruok mamalo e pinje 74. Timbe auchiel e mochopo e rang'iny mogik mar piem ma kamano. Using Kenya Airways, they are going to congratulate. We are here today to show our support for the 18 students from Kenya who are going to China to participate in the global finals of ICT competition. They are the best out of 6,000 students who took part in the Kenya national competition, and they have done exceptionally well in the regional competition. We are wanting, as you're coming back, to have you integrated in this whole vision that this country has, that you know the president is spearheading the digital superhighway as one of the key areas of development for this country. If you understand it well, you know that the superhighway is an intention of this government to digitize government services. Where you are going at the Huawei headquarters in Shenzhen, I was there in 2010, and we were amazed at the level of innovation at the time. I'm sure 14 years later, it is even better. And as you go out there, now start cutting a niche for yourselves, knowing that today is smart business, smart education, smart work. E paw tuke gikone to klab mar KCB noloyo tugi mokwongo e tuke abiriyo mokalo bang' loyo klab mar Talanta gonde 2-0 e tuke adhula lig maduong' Mwachoka. KCB noidho nyaka e thuolo mar 11 e chung' mar timbe ka Talanta nitiere thuolo mar 15. Jaribu kuenua uzuri huko. Cheza na kichwa. Collins Neto Diambo anafungua kaunti mapema kweli kweli. Walimwamini sana mpira katika nusu yao, akasema Chitambe ni mzuri mpira haya, na Chanzo Nyango Mabululu alisema mpira huu utashindiwa na set pieces, na kama kweli tu kabla mpira kuweza kutoka kichwa kinachezwa Afetanu waza Afetanui yake Faruk Shikalo waza ulikwenda juu. Tanui labda angetumia mguu, alihiari kutumia kichwa. Shikalo alistep forward akarudi nyuma, aletwa ndani huku sasa. Leon Mbiji hata na amepiga kama beki. Nafasi nzuri hiyo, ulipigwa mpira wa kwanza ukamwangukia Leon Mbiji, tayari alikuwa chini tu. Anainua huku, narudishwa na
ililetwa ndani uzuri na Herit. Hanif Wesonga alipambana na akarudisha ndani, akatumia paja tu. Partnership nzuri ya mabeki wawili, Hanif Wesonga na mwenzake Nation na Nyendo Alembi. Alitumia paja tu kuelekeza mpira kwenda kwenye nyavu. Ni mara ya pili hii anatoka Robert Ouma anakwenda kwingine. Nyokaramogi mano bene makelo wegi komaroche manyien makagi kacha sapar deka par koda dekiro kamano kumkuo kao thuolo mari mar budho kod wecheno ni nyinga Simfroz Okinda.